En geno mara nyakwara mogi ni riyo makare machiegni weche manyien mag migago gi e thuoloni, to kapok wadhi nyime wawinjane mago mawamiyo pek. Apisi mar jatend jomin buche opuodho kwayo mar bad migao mar okwach kich ma donjo ne josiasa adek machiegni kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Orwejo noweyo kwayo no mondo yike e duonde, kendo mano gima kata an awuon nowachona nodwaro mondo yike e duonde manogero no. John Orwenjo Umidha mane en jakom duond bura mar ODM bade Malego Usonga ibiro iki e duol mare kaluwore kod chik mar oganda Luo anyuola mare oyango. Ngoma lero ni gikale achiedh nade mathoth e temo chopo thieth makare ne oganda e kor gwenge. Nyakwara mogin gi thuolo mar oro ote machuok kotudore gi weche manyien mwakelo ni e thuoloni e laini maro mar ote machuok ma en 33600 machiegni nyinga Milton Ocheng. Apisi ma jatend jomin buche ODPP opuodho kwayo mar bad migao mar okwach kich mar donjo ne josiasa adek machiegni gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod keth mar siayo chano kaachiel gi siro ng'anyo mag rowere mag Gen Z manomonjo od bura mamalo tarik 25 dwe mar auchiel higani. Apisi no ero wacho ni gin kod neno moromo mar mako bura ne jood bura ma Embakasi North John Gakuya, nyawadgi ma Embakasi Central Meja Dong to kod George Theuri. Kaka jafwambo marwa ma siasa Chris Owino leronwa, magi biro thuolo machuok bang' jatend migao mar arita ngire Kithure Kindiki chiwo singo ne od bura. Midhiero mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo buorore ka koth bang' jatend jomin wach Patrick Ingonga puodho chenro mar donjo ne josiasa adek machiegni kode. E oboke mane ochwal ne ute fwambo, apis jomin wach ODPP opuodho kwayo ma jatend okwach kich Ibrahim Amin mar mako bura ne jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, jaod bura ma Embakasi Central Benjamin Gadhiru mong'ere kaka Meja Dong kod jaod bura machon ma Embakasi West George Theuri. Kaluwore kod ODPP, nitiere neno moromo matudo jotelogo kod ketho mar siayo, chano tulo kaachiel kod siro ng'anyo e kinde ng'anyo mag Gen Z. Mopogore gi siayo kata siro ng'anyo mag rowere mag Gen Z, ODPP bende dwaro mondo donjne jotelogo kod ketho mar luoko pesa. Mamoko ma bende idhi chwalo e doho kod ketho mar siayo ng'anyo gin jang'ad rieko ne Gachagua Ngunjiri Wambugu kod jating' ndai mare Pius Munene. Magi timore odiochieng' achiel kende bang' jatend migao mar arita Profesa Kithure Kindiki nyiso komiti mar od bura mochung' ne arita ni sirikal dhi kawo okang' mager ne josiasa mane otemo loko loch tarik 25 dwe mar auchiel e higani e kinde ng'anyo mag Gen Z. High-level prosecutions will ensue any time from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger, and we cannot countenance the kind of mayhem we saw in July and June. Kindiki ne onyiso komitino ma otelne kod jood bura ma Narok West Gabriel Tongoyo ni ne nitiere chenro machielo mar wang'o od bura bang' ng'anyo mar tarik 25 dwe mar auchiel higani kaachiel gi monjo kar jot maduong' ma jatend piny State House. They were not coming to demonstrate and ask for the finance bill not to be passed. They were coming to cause grave harm. Because if we overthrow constitutional institutions like parliament, judiciary, the executive, we have no country. The things we are discussing here, we will not have even this discussion where a parliamentary committee is grilling the security minister, because the country will not be there in the first place. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua korka korete ne oseyo sirikal kuom tiyo kod DCI kod ODPP e sando josiasa machiegni kode e chwalo agenda mag siasa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
John Cardinal Njue mar kanisa ma Kopere ma pacho ka ni kare kendo ngimane ni maber. Maeri noland kod kanisa no kaluwore kod weche mosebedo ka fuong'ore kaluwore kod chal mar ngima jadolo no. E oboke mane gioro ne ute mag fwambo, kanisa no wacho ni gin kod lai magi ma ochanore mar lando ne jopiny wach moro amora to mana kapo ni nitie. E oboke no bende gikwayo jopiny mondo were kod fuong'o weche ma onge korgi. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ochako timo tiegruok ne jotije sirikal e bad migao mar timo nonro ne omenda e yore mag kedo kod mibadhi e seche ma gitimo tijegi. Apisa mawuok e duol mar EACC motelo ne weche mag tiegruok Emily Moria owacho ni puonj ma kama biro keto jotije piny owacho e lai makare mar tieko weche mag mibadhi. Puonj ma kamano ne otim e kaunti ma Machakos. Internal controls. You ever had? Yeah, after to go and leave. So those are direct tracks. Now, two of them. So if we to move further and say, internal auditors are at the forefront because they check controls, compliance, matters of ethics. So internal auditors are at the forefront in terms of fighting corruption and upholding ethics in different organizations. And as the Institute, we are changing our internal audit standards, and now we have Domain 2, which is on ethics and professionalism, and has really spoken out about matters of ethics and integrity. As a commission, we are mandated to law enforce, prevent and educate on corruption matters. So we are building capacity of internal auditors. Usually we train most professionals, human resource architects, and other professionals. The reason being is we believe that professionals are the first line of defense in places where they work when it comes to inculcating the values of ethics and integrity and fighting corruption. John Orwenjo Umidha manen jakom mar duond bura mar ODM bade Malego Usonga ibiro iki chieng' ngeso tarik 28 e duol mare mantiere gweng' ma Nyachwinya e sub county Malego Usonga e county ma Siaya. Kaluwore kod anyuola mare, okang' ma kamano gikawo kaluwore gi dwaro mar manosenindo Orwenjo, kendo en nyasi mibiro tim mana kaka jodongo machon ne imiyo luor mogik. Ripota marwa Diana Olonde lerono mathoth. E gweng' ma Nyachwinya manitiere kaunti ma Siaya, ikruok dhi nyime ne nyasi mogik mar mane osenindo jakom mar ODM bade Malego Usonga John Orwenjo ma ide tim chieng' ngeso tarik 28 dwe mar 9 higani. Joma miel ka joma loso bur bende loso. Pogruok manitie kata kamano en ni burni ikunyo e ot. Gino ma osekelo paro mopogore opogore e kind jodak ma gweng'no. Kata kamano, kaluwore gi ripot mar anyuola mare, John Orwenjo ibiro ik e duol mare ma bende notiyogo e rwako wende. Kotelnegi kod jakom mar jodongo kendo achiel kuom anyuola mar Orwenjo, Jaduong' Obanja, owacho ni okang' ma kamae gibiro timo kaluwore gi kwayo mane oketi kod mane osenindo e kindego mane ongima. Komedo ni duol bende en kama ne iike jodongo mana kaka Orwenjo ne en achiel kuom jodongo. Orwenjo noweyo kwayo no mondo yike e duonde, kendo mano gima kata an awuon nowachona. Nodwaro mondo yike e duonde manogero no emekunye e bur kendo yike. Now obuogo jomoko mang'eny paro ne en gima wendo, to yike ot e kinde machon ahinya joluo ne yikre udi, to ne nyalo neno ng'e gimomiyo ni mar yik mani yike ot nene en piny ne pod opong' kod le maricho manadi. Koro nene make sure itemo kabisa
mondo nene oyike kamoro minyalo rito male ok nyal goro ringruok. Abala wacho ni okang' mar iko Rwenjo e duol mare en yo mar luor mar kow ma osenindo ka okwayo ji mondo kik bed kod buok kata luoro. Wira mano ne timore kinde machon e kind oganda Luo. Gino mane osir kod jaduong' Nicholas Ochogo ma wacho ni chike makamago ema norito oganda Luo e kinde machon. Ot mane ni yikeno no ok en ota ne en ot maduong' kaka koro ma dhako maduong'no ema ni yike, ok duol. Mwayikoni to en dwaro mare no yike i duonde. En bende paro matut ahinya nikech duolno e center mar dala ni mangima. Center mar dala en duol mar Orwenjono. Koro koyiero mondo yike kanyo taparo ni en Orwenjo paro matut moloyowa. Nikech odwa nodong' kanyo at the center of this home e kinde duto kata bang'e. Nikech onge ng'ama mane kama ji duto dhiye kendo kama odhiye kama ibiro yikeno koro pod odong' kaka center mar oganda makatok maka kende nyaka jomamoko bende. Mano ne yiko machakre chon. Kendo ng'e ni ng'at ma ni yike duol ni yike kama no betga kendo sama ni yike ne wiye rango rangach. Nene ok wiye ranga kamoro amora. To nikech en ng'at ma uwe no tho to ongima kendo orito dhano emomiyo kata kiwuok gi rangach kacha ni dwa timo gima rach to obro neni. John Orwenjo mane en jakom mar ODM bade ma Lagos Songa nyaka thone ne ochako bedo e siasa e kinde mar 1970 kendo ne obedo nyaka jakom duond bura mar KANU e kinde jatend piny mar ariyo mane oseneno Daniel Moi. Diana Ulonde, Ramogi TV. Telo mag mine pod medo mana rieny mokadho kuom riwruok mag governors ma mine ma pachoka mong'ere kaka G7 mosenyiso ranyisi mar wuotho e twech achiel e chwalo tele kor gwenge ma pachoka mangima. Kane giloso Kirinyaga Stadium e romo mar G7, gavana ma Machakos Wavinya Ndeti noyango ni riwruok mar governors ma mine oketo maino mar chwalo tije ma ok mana bago nyasi ma pachoka. Wavinya nokone gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru ni oromo kod kom mar ariyo ma pachoka kaluwore kod tije maler mosetimo n'oganda Kirinyaga kuom tam mar ariyo mosebedo kaka gavana e kaunti no. Romo ma kamano bende noyuore kod min Odogai mar duond bura mar ODM Mama Aida Odinga ma bende ne ojiwo mine makono mondo kaw okang' mapiyo mar dongore. Magavana wanafikiria ni mchezo. Sisi hapa hatuchezi. We are here to learn from each other. We are here to sharpen each other. Na tumesema tutakuwa tunatembea kaunti zote za kina mama, wakija kwangu warudi na kitu, wakienda kwa mwingine warudi na kitu, tunakuja kwa gavana Waiguru tutarudi na kitu. Higa chiel kende bang' yawo ayanga masin manyasani mapimo chal mar ngima oganda mong'ere kaka Vital Science Profile Tool e kaunti ma Bungoma, pogruok maduong' koro nenore e chal ngima mar oganda go ahinya to mine gi nyithindo kata obedo ni pok gikadhe midhiero. Chenrono mar masin manyasani makano nonro mar chal ngima oganda neno ni jotuo oyudo thieth e yo makare kaachiel gi neno ni yath mantiere osiptal seche duto te koro midhiero kwako kaluwore koda anok mar omenda kaachiel kod yulo e weche mag tudruok. Sirikal kaunti ma Bungoma kokalo kuom jata weche mag thieth Dorin Kinaga owacho ni gin gi yie ni chenro mar bero ngima oganda dhi kawo tielo machielo e higni 5 mabiro kapo ni chike matayo chal mar ngima oluw e yo makare. Ni kazi inafaa ukuwe na pesa because ukienda kwa household unajua sasa bundles ni pesa. Lazima ukuwe na hiyo pesa ununue bundles ndio ufanye kazi. Sababu hii kazi tungekuwa tuna inoti tu, lakini sasa inatakana wakopo wetu pia wajue tunafanya kazi. So kujua ni lazima to synchronize, to send the message, the information ya kwamba tuko kazi, ndio sasa tusaidike. Unajua tangu ile wakati walipewa hizi mashini kuenda kulonji wakaenda nazo mashinani. Unajua hawawaiti mikutano kufanya nao mikutano kuelimisha vile nitakana waendelee. Hao watu wanapitia changamoto kwa sababu hao watu wanajitolea sana. Lakini kitu ambayo inaumiza hao wananchi na wale wanakuhudumia wananchi, kitu ambayo inawaumiza ni kukosa hawalipwi kitu. Ninge encourage
kidogo juu ya finance, juu ya hizi VSP tool, maybe to sensitize everybody, all the healthcare workers to be sensitized on the VSP tool, because the lack of finance inaweza fanya ukose kusensitize everybody on the who is a healthcare worker on the VSP tool. But the way we are going, I know every healthcare worker will be able to use that. Jodak mawuok e gwenge ma Matopeni e kadak ma Kayole Onjiru e kachung'ol bura ma Kasarani opong' kod mirima kaluwore kod kuo mag mita mag sitima gotieno mokwako gwengego, kendo gidwaro mondo sirikal kaachiel kod kambi mar Kenya Power okaw ondamo mapiyo. Jodak oywak ni nyaka sani onge ondamo mosekaw kod obila kata kobedo ni gisechiwo lipode mathoth e wi kuono. Gimedo ni gidak kod luoro ni mar ohelni modhuro idhi lor kendo ngimagi dhi bedo kama rach kaluwore kod medruok mar kuo mita. Gikwayo obila mondo tim apedha mar neno ni jonjorego eko ondhi kendo olu kodgi chik kaka owinjore. Watu wanaibiwa sana huku. Tokeni zimeenda mingi sana. Hii area yangu kuna mtu ameibiwa tokeni 8, mwingine 9. Sasa tunaomba tu watu wa Kenya Power waweze kuangalia hii jambo. Juu sioni vile mtu anaweza iba tokeni apeleke kwa plot nyingine. Lazima Kenya Power kuwa najua kila nini token namba yake ya hiyo plot. Sasa tunaomba usaidizi kwa Kenya Power. Hii kitu inaendelea kwa kazi yao, hakuna raundi venye walikuwa wanapiga round. Ndio unaona wizi imekuwa mingi. So mimi naraumu hii police station yenye iko hapa. Kama wangekuwa wanazunguka, wizi ingepungua kidogo saa hii. Juu kama nyumba zinakatwa, makufuri zinakatwa, so hata tunafunga na unarara tu hapo. Ndio uwe security ya kazi yako. Waje kuiba wanajua watu wanalala. Wakipiga patrol hapa, hiyo watu watarudi hapa tena. Lakini hata wanaona wanatembea usiku mzima, hakuna mtu wanapatana na serikali. Hiyo ndio kitu ambayo imewafanya wakiwa na hiyo ujasiri wa kutoa hizi vitu. Hii kitu inaonekana ni kama wanashirikiana na watu, sababu kitu hata ukiripoti huko bado inaonekana inatumika. Inafunguliwa na nani, hata kiende kifungo huko inarudi inafunguliwa na nani? Na hakuna mtu mwingine ujuzi huko tu kwa. Johala e boma malodwa koro seo kambi mar keyo teko stima mar Kenya Power kuom lal mar stima e gweng'no kuom ndalo 4 mokalo. Kotelnegi kod jakom mar riwruok mar johala e kaunti ma Turkana Edward Okumu, johalago wacho ni giseyudo lal mathoth kaluwore kod lal mar sitima, ka gimedo ni jonjore bende donjo kendo kwalogi e seche ma mudho lil. Koro gikwayo kambino mondo winjie ywak margi mondo resgi mapiyo kaka nyalore. Iko sawa na tunaona sasa ni karibu mwezi stima imepotea, inakuja ikipotea, na ni vizuri Kenya Power wanatueleza kama wawakilishi wa wafanyabiashara ili tuweze kujua stima inapotea namna gani na inarudi kama wakati gani, kwa sababu bila stima tunalipa stima, wafanyabiashara wanalipa stima, na unakuta kwamba kufika mahali ambapo sasa biashara zinaanza kuharibika, fridge, vitu zinaharibika kwa fridge, haikai, sio jambo mzuri. Sheria inasema lazima kuwe na gazette notice ya kuwa siku fulani kutakuwa na shida ya stima, watu wajipange. Kama unafanya biashara sasa hiyo au ununui maziwa, uweze nunua samaki, uweze nunua inaitwa nini, mbuzi, unajua kuwa Kenya Power alisema siku fulani kutakuwa na shida ya stima. Lakini hii hawa ni ya kuamka asubuhi na kukata na kunyamaza. Na kama wanajua wameshindwa na generators, si watuletee hii stima iko Rorogon na imefika Rokichari, watuletee hapa. Na tusahau hiyo mambo ya stima. Naomba wale wote wanahusika na mambo ya stima washughulike na waweze kutusaidia. Erokamano ahinya Nyakaramogi kuom medo kete Ramogi TV kama wakelo ni weche manyien mag migago e thuolo ni wakaw yweyo mokwongo, to kapok wadhi e yweyo. Erokamano Bishop Okoth Okoyo wuod Nyasaga wacho na neni maber ahinya ka ntiere sigomre. Kaeto ote machielo ka en mar Pascal Olajo kod Pauline Pascal, gineno Ramogi TV o makare kabisa ka gin Kabondo Nyasore School. Machielo bende aneno kanyo ma iluongo ni Dong Youth Leader Brian Omolo wacho na winjo makare kabisa. Machielo bende wacho kanyo ni migago Jaka Black and Morris Dianga wuod Kamgundo Republic aneno Ramogi TV maler.
e odaka gi josiasa motenore kod jalupa jating Ndai Musalia bende onego non akia gimiwacho. Isaac awinjo ber kantiere Sinaga kan gi mama na Lilian Omondi kaito dadi Margo Sogo bende wacho ni neno migago gi Kitondo Ramogi ber kendo ler sana. Apostle Clement Nyangweso ine chenro mar migago nyako Ramogi wakao yweyo mokwongo kik dhi mabor aduogo bang' thuolo machuok. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254. Sasa tunakuletea shopping offers za ajab. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's discounts na inatoka Jaza Supermarket. Jaza Home Brown Sugar 2 kgs, Jaza Home Tissue Paper 10 pack, Rina Vegetable Oil 3 liters, Jamaa Cream Bar Soap 1 kg, Jaza Home Long Life Milk 500 ml 12 pieces, Prestige Margarine 500 grams, 2 packets za Jaza Home Long Grain Rice za 2 kgs, Jaza Home Green Gram 1 kg, 2 packets za Soko Maize Meal 2 kgs, Fahari ya Kenya Tea 100 gram, Colgate Herbal Toothpaste 70 gram, Santa Lucia 400 gram, Toss Detergent Powder 1 kg, 2 packets za Ajab Home Baking Flour 2 kgs. Sasa, ukinunua hii package kutumia Citizen Duka, utalipa only 4,370 Kenya shillings. Miga *487*5# na ulipie saa hii. Kama bado vitu ziko kwa stock, ukishalipa utapata confirmation message yenye inasema sasa you can go and get your products from any Citizen Duka counter yenye itakuwa kwa Jaza Supermarket yenye iko karibu na wewe. Unangojea nini? Imagine harakisheni kama bado vitu ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabik Imenisot. Thank you, Shabiki.
Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak mago Ratil piny. One was a in opposition. One was a in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Anahero Sahila hinya. Babongeo. Owado masartaj. Nasiwacho ne gigite. Nyoro gotieno Rajvir ne somo weche moko mag hera e mbui. To en oserango suche e kiyo ding'eny ahinya chakre gokinyi. Ok wadwa ng'ata moakia mawuok oko mondo nyiswa gik ma wan watim. Rajvir bende isegaero ng'ato. Mayie yawa, nyako ni biro miyo chunya weg wecho. Hera, direct. Machiegni kendo, nyathi moro mawuoyi ma jahigni 5 owito ngimane bang' ling'ore e aora ma Kipkaren mayudore e gweng' ma Majengo location e Kiapkalini e kach ng'od bura ma Lugari e kaunti ma Kakamega. Kaluwore kod lipot Emily Nabwile kod Pius Nabwile Wambecha, giwacho ni David Mukusi mane en nyakwaro nowuok gi osiepne ka gidhi e Kilua e dho aora moro mantiere machiegni kodgi, to bang'e ne gidhi modho pi e aora ma Kipkaren kama norade gi thone. Nyaka sani apedha mar manyo ringre David Mukusi pod dhi nyime. Kuna mtoto ambaye alimtoa nyumbani akasema anaenda wameenda kutoa samaki. Na wakati alitoa na mwenzake, huyo mwenzake alikuwa mkubwa, hakuwa mtoto mdogo. Na wakati alitoka nyumbani alifika kwa njia, akafika kwa nyanya mdogo na mwenzake akao kwa story na akapatikana na wenzake wenye anasoma na yeye shuleni. Sasa watoto wenye anasoma na wenzake shuleni ndio walimchukua wakaandamana kwenda kwa maji, kwenda kutoa samaki. Na kutoa samaki ilikuwa mto mdogo, haikuwa mtoni mkubwa. Lakini hiyo rakati sijui kitu ambacho kiliwatoa katika mtoni mdogo wakaenda mtoni kubwa, wakaenda kutafuta kunywa maji. Huyo mjukuu ndio mwenye nimependa zaidi, ndio mwenye wana shughulika naye zaidi, hata kwa shule yako kama head boy kwa PP1 Mapengo Primary School. Na sijui kitu yenye leta mtoto wapi kwa riba Kipkaren. Paka sasa hivi bado nafuatilia. Tungali ndani ya maji tunatafuta tuone, tuna imani ya leo. Kikosa leo tuna imani ya Yesu pita kesho. Kweli ni uchungu. Mtoto wa mwenzetu, mtoto wa mwenzangu ni mchukuu. Wanakaa na kijana yangu ndio rafiki, anaitwa Jade. Hata pia mimi mmoja wao niko na uchungu. Kijana yangu amepoteza rafiki yake, walikuwa wanapendana kwa shule, wanakaa pamoja, wanakunywa uchi kikombe moja. Miche mag jodak mawuok Kajiado North oyudo thieth manono e kinde chenro mar miyo jopiny thieth manono mano bagi kod jaod jalup jatend piny Jadolo Dorcas Rigathi kaachiel kod laktache mawuok e kar thiethno Manakil mayudore e gwenge mar Rongai. Chenro makamano ne rango tuoche kaka kansa mar kar nyuol, tuo mar sukari e kind mamoko. Kanoloso e kindeno, jaod jalup jatend piny noero nowacho ni oyango tuoche e tielo momondo en achiel kuom yore mag geng'o landruok mar tuoche. Thieth makamano bende nosir kod laktache mawuok e piny mar Amerika ma bende nojiwo jodak ma Kajiado North mondo dhi e pim machon mar mondo mi giyud thieth makare. Jesus be present. You know, I want to say something about... I want to tell you also that our people go to Nairobi to seek some of the services that are here. So when you choose to do screening from here, when you choose to do matters diabetes, of course our hospitals do what they can, sometimes overstretched,
But when it comes in this manner, then it leaves the constituency better than it was. Ndugu zangu, dada zangu kutoka Kajiado, huduma hii imeletwa kutoka kwa ofisi ya mama yetu, na mimi ningetaka kuwaomba nyie mshikilie imani daktari anapofanya kazi yake. Mkitibiwa, shikilia imani, nasi tutawaombea na Mwenyezi Mungu atatenda yake. We decided to have this camp because about 3 weeks ago, I went and we buried a teacher who was very young and had died from cervical cancer. As you may know, cervical cancer, diabetes, and some of these lifestyle diseases, if diagnosed early, you can either be able to manage or it can be treated. And so we were here just to make sure that we are not losing mothers, and we are also not losing the community, and we also give them access to health to health care service. Aduol mochung'ne jolos sinema pachoka dwaro mondo jothumbe kod jogo mamiyo oganda mor kokadho mbui mondo los aput moro mar yudo kony kowuok e bede sirikal mopogore pachoka kane giloso e kaunti ma Mombasa e nyasi mar kelo kanyakla jothumbe kaachiel kod jomiji mor e mbui mar mbalariany ma TUM. Jodito eko mag duolno nowacho ni sekta no nikod teko mar choko omenda buora kendo gidwaro mondo miyo jende oti kod talanta gi maber maloko ngimagi. For us to classify this particular poster, if it is not rated general exhibition, then it must have a rating of, or you have brought your content for us, the script you want can appeal to the cabinet secretary. That is what our act provides currently. Our parents need to make sure that our kids are watching the appropriate stuff on TV, because at this time when the holiday is going, you can't hawezi harakisha mtoto kwenda kulala. Opportunity for the youth, but not explored to its totality. There is still a gap that is needed to be filled, especially this time where we are trying to digitalize our economy. Lakini sasa hivi tukizungumza tunapata kuwa filamu zinazotengenezwa Kenya ni nyingi kuliko zile zinazotengenezwa na foreigners. Na hiyo inakuonyesha kuwa industry hii inakuwa na kuna youths wengi vijana wengi ambao wameweza kujiingiza kwenye sanaa hii. Utapata pia kuna vitu kadha ambavyo vinaweza fanywa, sababu kuna wale wanaitwa film agents au ni wale wanawasaidia foreigners kuweza kufilm in Kenya, na wengi wetu najua wasanii wengi hawajui kuwa kuna opportunity kama hiyo. They can also come together. Umejua working one person inakuwa difficult. Wajiunge na hata wajiunge na associations, because mostly utapata funding goes to associations. Omenda moket thenge ne chenro makedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori omedore kowuok e milion 279 iko omenda 222 gi 23 nyaka maromo siling bilion 13 iko omenda 223 kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar Revolution for Climate Change Adoption Program. Thoth omenda ni kara kamano ochiw kod riwruoge ma ok mag piny owacho masiro chenro makedo gi lokruok mar kor lwasi. Juma nigi ler mathoth. Kedo kod lokruok mar kor lwasi en twak madhi nyime e piny mangima, piny Kenya kaachiel kod kaunti ma Migori. Okenge mopogore opogore ma oting'o pidho yiende, keto omenda tenge mar kedo kod lokruok mar kor lwasi, keto chike makare gin mokumo okenge ma kaunti ma Migori oseketo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. E higa mar 2021 kaunti ma Migori ne oloso chike 3 madongo makonyo e kedo kod lokruok mar kor lwasi, ma oting'o manyo ma kedo kod lokruok mar kor lwasi ma idendo kaka Climate Change Act 2021, chik mang'iyo kaka omenda ma itiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi kod ikete tim ma ong'ere kaka Climate Fund Act 2021. Penjo maduong' en ni bende chike oseketie tim, to bende kaunti ma Migori osego okang' makare mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. E komenda mar 2022 Migori County nokoketo pesa maber ahinya
ne weche mag lokruok mar chama kor lwasi. Ne giketo maromo $1,279,000 ne yore mag lokruok mag kor lwasi ma noken gima ber ahinya kaluwore gi pesa manodhi e yore mag dongruok miluongo development budget ma en 3.5 billion. Climate Change Fund Act wacho ni at least 2% of the annual budget should be allocated to climate change related actions. So we have seen a lot of improvement towards that direction, which is good. Mike Joseph Meteorogno mar Devolution for Climate Change Adaptation Program mane wuoyo e kind romo mane okelo migepe mopogore opogore ne owach ni piny owacho mar kaunti ma Migori osetemo kata kamano pod nitie mathoth mapok gitimo. Climate Change Act nokale higa mar 2021. Wan gigni adek down the line. Adek down the line Migori County poko otengo pesa. Magiwacho ni maa en ma 2%, and that one is a challenge. Kalwe ko chik mangi wechego mag lokruok mar kor lwasi ma ong'ere kaka Climate Change Act 2021 mar kaunti ma Migori, migepe duto mag kaunti maromo 10 onego bedi kod chenro mag kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kata kamano, lipot mogol kod ruogno mar Devolution for Climate Change Adaptation Program yango ni thoth migepegi pok oketo ma itim. Education, Department mag Gender, Department mar Land and Physical Planning. Inwango ni kanwa team analysis mar nwango ni departments go te. Gini in terms of climate change mainstreaming negi score 0. Lipot ni bende yango ni apramal maduong' mag omenda ma itiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori osebedi ka chiwo korego mok mago mag piny owacho kamano moket kod piny owacho to pod tin mokalo. Migori County is focused mostly on the donor fundings. Koro en gima rach ahinya ka chieng' ma donor fundings oweyo. To waneno ni as a county ok wadhi maber ahinya kendo mano emomiyo county owinjo beno pull up their socks. Kire pesa ma development partner okelo mondo ti godo. Pesa no wadwa neno lerne maber, nen pesa di activities mage mano tim go. Dwaro bende nitiere mondo koro piny owacho koro nywan pacho oganda duto e kedo kod lokruok ma kor lwasi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Migao mar somo kotenore kod riwruok mar Forum for African Women Education is FAWE tiyo kod grube mag jopuonjre kata klab motisi kaka Tuseme kod mar kedo kod midhiero adek ma juko rowere moting'o mako iye momondo, lwenje mag kit chwech kod tuo mar ayaki. George Juma miyowa ler mathoth kowuok Migori. Kwan rawere makalunjego mag kit chwech, gamo kutego mag ayaki, kaachiel kod mako yie momondo pod ni malo e kaunti ma Migori. Lipot yango ni atamalo maduong' mag jogo eko ma pod gamo kutego mag ayaki e kaunti ma Migori gin rawere mantie kind higni 15 kod 24, ka bende atamalo 20 mag jogo mako ich gin rawere ma hikgi tin ne 18. Migao mar somo ka otenruogno mar Forum for African Women Educationists kata FAWE tiyo kod gube mag jopuonjre ma ong'ere kaka clubs e skunde ma otisi kaka Tuseme Club mar kedo kod midhiechegi. Sikund sekondar mar nyiri mar Mabera e subkonti ma Kuria West en achiel kuom sikunde mantie kod club ni ma Tuseme. We are 2 patrons. We have a total membership of 50 girls. So Tuseme simply means speak out. So the club mainly, the main objective is to empower the girls to be able to speak out about issues affecting them, issues like FGM, early marriages, rape, and such like issues. Ivo Juang Materuogno mar Forum for African Women Educationists kata FAWE wacho ni gisichako clubs mag Tuseme e skunde 8 e kaunti ma Migori. Moro achiel ma FAWE Kenya timo wan gi project miluongo ni Marisha Msichana makonyowa mondo wakony nyithindo manyiri mondo duok iye mohiu chien to gi mondo nyombo miterogi e mapema kapod ok giromo be mondo dok chien. To gi mar adek gima watimo zaidi eni mondo nyiri momako ich kapod ni e skul mondo doge skul mondo som. Ka okalo kuom clubs gi mag Tuseme, jopuonjre osido thuolo mar bedo kod lalruok e kindgi giwegi e weche moting'o mago mag mako yie momondo, lwenje mag kit chwech, tuo mar ayaki kod mamoko. In Tuseme Club, we normally discuss more about our lives. Tuseme Club aims at improving us not only academic but also socially. That a girl is born
into a family which is not able to cater for her needs. So you find that he goes outside looking for another way in order to get something that he or she wants. But as per now, we have educated the girl child that it's not a must. Just focus on your study. Right. The rate of teen pregnancy was so high. But as we speak, the head of institutions are reporting a decrease. You are required to have 50 club members, but the benefits normally trickle down to the rest of the student population because we pick these members from the different streams. Japuonj maduong' mar skul sekondari manjiri mar Mabera Mary Lucy wacho ni kawo kalo kuom Tuseme Club gisedwoko piny kwan mag jopuonj makoyie ma oyu. Ile ka gine Tuseme Club gin thuolo mar wuoyo kendo gipuonjre giwegi. Muhiu osedok chien kabisa skundni. Osedok chien. Kawo pogore kod kedo kod makoyie ma oyu. Kute magayaki kaachiel kod lwenje mag kit chwech. Jopuonje kawo kalo kuom Tuseme Club bende twak e weche mopogore opogore ma oting'o ler mar ria, tiyo kod lony manyasani e somo kod mamoko. Fawe Kenya okelo computers ne skunde aborogi. E skul ka skul wan gi computers adek ma waketo negi wifi nyaka gi antivirus mondo nyithindo gi opuonjre mang'eny. Counseling kata gombaka gi nyithindo kata hocho ne nyithindo man gi tabu mang'eny koa dala, yudo moko ae family ma ji opogore koko ng'eny timre nadi. Yudo ka Tuseme Club osemiyo nyithindo gi obedo thuolo. Tuseme has given us 3 computers that the girls are using for academic work. George Juma, Ramogi TV, Migori. To mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye, kawuono wamenyo ni manen Ruth machon Senior Chief Charles Alego Olewe. Charles Olewe nong'ere kuom tudruok mare kod jotend piny machon mosenindo Daniel Arap Moi. Chief Olewe ne okedo kod njore kuoma jamni kachiel gi math ma ok opuodhi kod neno ni sikunde ogere location mare kaka yosiro somo. Jata chenro mar In Kanyo Walter Nyambaga miwa sigand Chief Charles Alego Olewe. Wanie limbe mapoe gweng' makanye bwop e kar chung' od bura magem kendo jal ma warado godo en Senior Chief Charles Alego Olewe. Chief miyowa mbaka ka wachako mana kod kaka ne oyalo buche makeny kendo miyowa ranyisi kod Senior Chief Onunga Janyalenda. Mbakane imiyowa e nyamburko ka wachomo dalane. Kendo ndiko barua kanyisa ni gima nyikwayo nyako ne yudo mako kwa ayudo barua mabedo okonfana no yudo nyako no tayili pasa can also follow you up. Bwana ngano wagi cheki sumu abo dhirana kumwadhiani bukelo chiege dala. Ere kaka ne tudruok ku kod jaduong' Moi? Eni tie udala mo kamlone regional loje. Eni wakadho dala gi kai. That was permanent secretary in the office of the president. Okay. So and chief mare to ngiyo Moi. Koro no uwe Moi makana gik moacho. Koro I'm very close to Moi because of him and as my position as a senior chief. Moi no wacho yes. So Moi ko ni akiti elwet engineer. Utongolo ndalo kutongolo engineer mandara. Utongolo wosi told you come and inspect ndara ni mundo make na no bedo opened. Ndalo kai po na bunge kama wote. Masama ni pa ndara ni. Gite ko mara makaka senior chief. Tingi no dak dala naka. Okay. To pa ndara ni so nindoka. Likechotongolo sai order no na mundo pa immediately. Seche mage mane Chief Moi jago e simu? Cases mag Moi manogo e sima henya ni jok maluongo ni important modwa ng'eyo the information of the area. Ne ginyo bedo gimoro sa par ga chelo tieno or gimoro sa kapiny pokoru paga chelo kinyi tiseyudo sima ten gin gik midwa iwacho ma piny karuto gin gik manie out ni magi kaka piny charo intelligence to in most cases ok ne wawuok gi Moi all the frequently achake milango tadhi kuma San Chief adwara San Chief milango is ordered by evening a San Chief osenwango bad things motimre e area mari evening
to assign chief in the morning, me all information. Moti mrenya kukinyi no ba chok. Ba mer gima bro di chieng. Yes. Kachopo sa auchiel. I give all my information to Dio. Dio gimoro sa auchiel momo sero magano o kao maga. By sa pargario. Dio se mi DC. Ma vendo vede DC made by sa pargario ko pogo chuputieno. Dio se inform the president what in the area. Anyalo nami detail makoro kon ka gimondo se mi kande kata mashapa. Yes. Maloyo ma mondo se winjete. Sina chief ni reka kinyalo pare koro gwen kaende. He was a fluent speaker. A national orator. Okay. Otio maber, nyaka seche maber chairman. Pare gi kata moketho, gi kata mokwalo. Otio maber, otio jo maber. Okay. So one of the people ma inya siema jo constitute successful mobedo. Yogi kwe. Iwacho ni kinde moko mane nigi kumo ko mag jamni kata wrestling no deal godo adua tenga. Yeah, weche mag kuma gdok no tieko. Kata kuma gdok ngenye kama kana sai. Mago no dhi bo tek ketho kabisa bo gore giji. Ne utio maber. Utio maber. Kata weche mag ginyane. Andiwo. Bekati kabisa. Okay. Wadonje dala sine Chief Charles Alego Olewe. Kendo wayudo rwak manimba. Kambaka. To pod wadhi ogodo nyime. E dalane. Okonwa ni en ruoth majadoho. I had 4 wives. The 2 wives were, this one is dead, that one is dead. My Podingima. Primary chako kanya. I didn't attend standard 1. I just start learning in standard 2. When I was at home, I was just learning from my brothers also mana from me. Kuro kana di report. Wagwir primary. Adi chako standard 1. To kana video interview. Umia test majo class achiel. Monda chak class areo. Monda chak class achiel. To gifano mi ana kadho pip. Bokoni my more than standard 1. So I was put standard 2 straight away. Wagwir kanyero. Kuro akana an bright no. Asoma nyaka class abreo. Akacho class abreo to jineti mupenje class abreo kanyo. Tata ne class achiel. To kane wadhi kodoko ni miyo jindek number. Out of jok mane class abreo go. I become number 17 among 50 people. Umera maduong niti kusumo kikomi. To kano inia no ole kuro kendo kwere timo penj na gi jo class abreo masani to poko jo class abreo. To mena no jam kawacho ni ole kuno somo standard 1. Kendo kuro sani igole kore kwene class auchiel kendo timo penj class abreo mano gidwa interfere gi somo nyathino. I cannot allow mondo mano timre. It forced me to take me away from the Wagwir primary school to Kisumu Lake Primary. Koro kaseti ko Kisumu boys masetimo form 4 pase kado. Koro okadhi Nairobi, radhi ya kumenyo. Kadhi Nairobi koro keta ni an kora ni supervisor mar that factory mane lose iluongo ni Kenya Casting. Mane ni house of manji kapodi sechupo Nairobi. Nek mag house of manji. Ere kaka ni yudo lemo mar chief ni ango? Koro ne nitie dwa mondo ndik chief e dalaka. To giwacho ni ng'at manyalo timo chief maber en Mr. Olewe. Wadwa request e kunyalo resign Kenya Casting. To mondo dhiango odhi otinwa chief dala. Koro ng'eni gibiro gi request e Kenya Casting. To mano kaka na yude, barua mano ndiko mane spondiko. Mane rekomenda kaka ng'at maber to nyiso DC ndalo go DC lune game kelo ne gitwae. Mondik ni this is the best administrator to ku kawe to you are the loser Kenya Casting to want to very lucky. En ang'o mane bedo ni matek kabisa kaka chief? Kwelo koni dhoki wuotho gotieno. To mane koro nadhi abedo piny ta penjo ni kadwa control this, what should I do? Minda dhi akwonga penjo kod Dio. To Dio konu wan nyaka ibed vigilant. To nyaka ibed gi good informers. Ma trusted. To kiseng'e jogo to nyaka ing'e gimiluongo ni patrol. Jodong gweng' mane an kod gi aboro. Ta ang'wen was very strong. Moro ni luongo ni Ombonya Msungo. To giluogo Jango Toyo ne aginga kae. Ne wasewuok kodgi makoro wadhi kodgi timu waseng'e kamorach. To wachopo to wachungi. To wapenji gima hama ing'eyo koto king'eyo kikia to king'eyo ting'eyo to kikwano mriamo. Nikikwano mriamo bro ayudo we shall put in problem. Ng'ata manong'e makosa nitie wacho ni chief Oleko biro yi to kiwacho mistake bo wene ni tirome. Koro ni mi the truth and the truth alone.
I to deal gi jogo. And as a chief, kana saying you ni mege mangeny. Chwaka ndio gi pelere. To binangi ni mane their living standard bende yo mage kony nego. Adhi to bedo kode piny. Ta piny ni kongo michwako mar pel sekalo kodwani. Isechwaka marom nade. Na sechwaka rom kamae. To kakoro sekalo kodware makidhi kota an mabru mak woko gi bichwake. Ibiro tina kakora gengo ne. Ni nyathina ya in makro konya. Wuoda in ma di konya wan un makro in jatendwa. Koro kuna nuga thage to wachni. Ta koni san samwa wuoni. Dibed kongo mang'eny marom nade. Kata ka en lita 10 kada di to ting'o kelo. Taneno. Akun magi maingo nie. Magi kuto dibed pesa di. Nyalo bedo pesa mae. Akone na adwa bitha last chance muka ma kitu katimo ni to kitimo gima wacho ntibiro konyri. Kongo gi dhi us te. Ami jumba ariyo kare kare nyawo juma chie tamera juma mara ariyo takoni us gi te. Tabodu ka the third week tayuni gi onge. To pesa mi uso tayudi. Tabiro nyisi gi wonde tim gi pesa go kado ke Kongo. Truth, ang'o miwinjo kimoro go de chunyi ni time kor gweng' ka ma jopiny pod puoyi godo? One, nayudo ka area ni onge yore mabeyo maji wuothe. I made this area possible by make some access. Masin chachiel mane anya gundu manu utonglo wuotho kae. Binyaka Simbe binyaka Asai. Man was my pride. Sikunde ne tin mag primary. Now make so many primary from about 3 primary to 7 primary in the area. There was no secondary in the area. I'm the one who introduced secondary, only secondary. That was initiated, of course, of me. Here, Nyapido secondary. We didn't me. Here, Wagwe secondary. The Korobagajuang, never gone back kod chief, kata senior chief Olewe. Olewe ni, wacho nitie gik mang'eny manotime kor gweng' kaendi. To mamit, ni nyaka sani pod minode nitiere kaendi. Wado mana bilo mpaka gi minode matin kaendi. Merwa, nyingi nga to ini nyar kanye? Nyinga Clarissa Chieng' Alego, tan Nyasirembe. Ang'o minyalo pako godo wuon paru? Mokwongo, gima nyalo wacho ne ni ng'ama oriere, to kata kidwaro advice, onyalo biro konyi gi paro. Ndalo moko ntiere okenge moko ato nonyalo ng'ado wach, baseche moko ji ne ok par to ka chief osewacho, mano en kamano to kaka un minute ne ung'enyere kaka na chief tayo u. Notayowa maber, nonyalo riwo wiji, aito nong'iyo kaka ji dak. Welo mane donjo dala kaendi, ne thoth to un kaka koro minute ne ting' mane untiere godo? Kane gidonjo, ne warwakogi, kata koonge, tirwake maber, iwuoyo kode maber tipenje gima odwaro. Aito nyalo weni report ma odwaro ka chief onge. Wach mani chief nyaka ne pok chiaye ne jotelo ni endi, imbe poko ne ji rombe. Moko inyiewo to moko bende ikawo ipoko ne gichamo to gimigo gweth to bende rwako wendi. Nyakoramoge, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula, mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth, ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Brate
Huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wow. To all the lovely ladies